fund 450 digital laboratories all over the country. Johala mane dolal mathoth kalore kod masiche mag mach mose wango Kamas pod dang'ni. Giwacho ni pok giyudo kony malong'o kata obedo ni giyudo lal e masiche ariyo mag mach mane otimore kinde mag ng'anyo. Millicent Adhiambo leronwa ewi kaka jousogo thuthni mar chako manyien. Mach nowango mabati, mach nowango container. Koro ka samane wachopo, samane mach ochako liel, wayudo ka gigewa duto te nosewang', maonge gima ne wareso. Sasa vile hii gereji imeungua, tumepaki pira. Hata makastoma wangu wako hapa, unaona magari imeungua hapa yote, ingine wamefuruta, wengine wamepeleka scrap. Gigo te no wang', maonge gimoro amora mana konyo. An kaka an kae ni adong kaka an ni. Kuyo ni oyuda kabisa. Ema wapidho godo nyithindwa, ema wachamo gimoro amora mitime dalana, en gari manyicha ne owang' kani. E thuolo mar dwe achiel kende, johala ma Kamas Ywak oseyudo lal nyadiriyo kaluwore kod midhiero mar mach. Mach nowang'o kuonde ariyo kuom kuonde 14 mag timo ohala mong'ere kaka Somali kod Ramogi, gino mane oweyo johala 170 kod lal mawiyo yugno mag mwandu magiwacho ni nengogi ohewo shiling milion 50. Bech mwandu gi eki kanyalo pimo, onyalo dhi roughly about 50 million. Nikech yudo ka garage achiel, yudo ka geche nowang' 8. Garage machielo geche owang'e 2, duka machielo machine mar rangi maruwo rangi cha. Machine no en worth 1 million nowang' gi stock mar rangi gi. Nitiere jowa mana wang' bende gi spare. Nitiere members wa moko mowito ma uso nyaka tires mag mtokni ma ka wago kwandgi te to giromo 1.5 million. Giyango ni kalure kod pek mar ngima masani othung'o ganda jo Kenya, masira mar majno noduoko gi lum. Iyudo ka nitiere jowa manowar, ng'ato nowaro stock, oketo, otiyo gi pesa teko waro stock, oketo, momedo nyaka gi loan. Koro ng'ani okia no ochak kanye kumonyalo chake pod onge. Pod gin stand still, gikia kata ne gichak nang'o nikech stock be gin go emowang' kate. Out of 1 ji 30 ema osetieko utegi, to ji 140 pok onyalo. Ibiro neno mana kaka kawo mabati moti to gibawo go kuonde mag tiye to tado roofing onge. Gigwa manokethore kaka gik motiyogo tools be pod ok wanyalo. Mopogore kod mabede 200 mane jotelo moko ochiwo, johala ma Kamas Ywak ywak ni pok giyudo konyruok machielo ka gilero pek manyien. Ko wayudo konyo e county government. An kaka jakom maduong' wasendiko barua ne disaster management office mondo miyo bio okonywa ka wasemiyogi nyaka quotation gi kaka ne wahinyore kiwango mar hinyruok mane wayudo. Pok wayudo duoko. Akwayo ni well wishers manyalo konyowa kaka jo Ywak gi sirikal marwa mamalo, national government to gi county government, mondo gibiye mondo gikonywa kony mondo mi jowagi oyud kaka nyalo chung'. Bende gidwaro ni tend Azimio okawgi kaka achiel kuom joma ne ohinyore e kinde ng'anyo. Right Honorable Raila Amolo Odinga, wakwayo ni kaka thoe mamoko osetimore, waneno ka idhi ilimo mana joma ohinyore e hospitande. Wambe marwa ni ne entire Azimio team, wambe wan jo Azimio, wadwaro ni mondo wambe ketwa kaka joma obedo affected kendo joma ohinyore, mondo wambe gibi gilimwa mondo kony manitie mikonyogo joma mokogo wambe kaka jo Ywak wayude. E kinde ni johala moko manyo kaka ginyalo jiso kata mabede mane owang' mondo gichak gichung' kendo kuondegi mag uso. Moko tomore pap ka gichur gi ting' e kinde mapek mar ngima bende medo ridore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ywak, Kisumu County. Ramogi.